fuong pod nie lweti. Victor jogo chalre kata makoro wewo pogruok malich onge. Koro gima timore en ma kech chalre gi governors gi. Mai gima mulo jopiny nikech mai ne mwandu jopiny. Nitiere gima je wacho kata cha. To nekech sam wago aga wiye matin. Ntiere weche mag pending bills mantiere nyaka sani. Mai momiyo ni to mwandu ni ne dhi nade to no dhi konyo jomagi. Kidhi e counties gi sani tibiro yudo ka ntiere pending bill ma 2013 pok ochul nyaka sani. Gimomiyo pok ochule en gima ne je wacho cha. Samoro ng'ato nosechieme bill cha. Koro gavana modonjo sani ni en odwa no chieme masani. Odwa no tiekre godo chuth kech samoro ng'ama ne nikacha nosechieme nosewuok. Iyudo ka mano odonjo sani magi gin gik ma osewuoye. Weche mag thieth nikech gin tenore gi devolution conference manyo waneno ka governors miel. Weche mag thieth sama wawuoye ni kech ok wangi ka duo kende. Kiambuka doctors osegomo kuom thuolo maromo nade? Dalo 80. Aya, Migori ne Nurses nie ng'anyo Migori. Yes, nie ng'anyo Migori. To sama gi nie ng'anyo Migori ni Machakos kai nurses nie ng'anyo kosok nie ng'anyo. Osiptende ni giede kosonge giede. Tiyudo ka jogi pod dwaro ni mondo migi functions mamoko. To matin mo migi mag thieth ni onge gima important kaka thieth no hospital onge yath. Koro jopiny ne dhire to kare mamiel ka celebrate devolution cha tango magi mielo. Ema je yie kone ni jogi gima gi mielo ni gine makonyo gi. Nekech gari ma governor ringo kodo gi security motene. Lich, awacho ni lich chalo kuma kothae. Aya, king'iyo mae to jopiny penjo to kare jogi miel ang'o. Emomiyo japiny moro wacho ni gimbe gidhi chako bedo gi devolution conference margi. Kaparo ne ni devolution conference margi maduong' biro 2027. Nekech gima duong' en kaka iyiero governors gi. Penjo mag MCA gi. MCAs gi giyudore office nang'o. Ka koro weni jopiny orakre kodgi. Adi modonjo kanyo ni giromo bedo kanyo. Nikech ing'eni wawacho ga ni kineno kopuko idho yien to nitie ng'amo idhe ibi penjri to puk to chopo malo kucho nade. Ben gi thoche mar idho yien. Koro kana ni pok wala umu MCAs gi. Sani Victor ng'ama dwa bedo MCA osechako yudo line up mare. Kata mana ng'at madwaro oseng'e ni ng'ane ne nyocha pingo governor. Kech no penjo moko kacha to samoro governor e chair mar party. E chair mar party. Koro ing'eni governors oseng'iyo nodwa ng'iyo line up mage chalo nade. Emomiyo ka ne ng'iyo nominations ahinya ka luo kaka ncha MCAs gi odonjo office. To ne yudo ka governors oseloso line up mare. Tieno oseng'e jomo dhi tiyo godo ma magi joge. Emomiyo ka jakom wacho ni mondo MCAs gi moluong governor aparo ni ok nyal tiyo. Pa jakom no beto ok nyal tiyore. Samoro poko nwang'o briefing maber gima dhi e counties. Senators gi bende. Ni neno ka jatend piny William Ruto emowuok koko ni wabunge jokuoye kendo chande. Wabunge gi opogore gi senators. Koro wan kama tek jopiny ni kende. Mwandu matin man malo ka ikwalo. Mane ground cha bende ng'iyo ntiere kaka inyalo kwale e yo motimo ang'o. E yo maber mondo ng'at ka ng'ato chwe agulu ni ng'ama dong' kohinyore ka en japiny. Victor. Ng'ama dong' kohinyore ka en japiny. Aparo ni nwatimo makosa kuom keto josiasa mondo telne counties gi. Counties gi nonego bedni wabedo gi managers. Ting'eni sama governor en jasiasa en ka tong'iyo kako nyalo keto interest mar party mare. Embe en gi interest ne nikech nyocho wa e Senate kubiro ka. Ogo kwano ni to ka tiko tam na mar governor ntatiko. Kaeto gima liche moloyo Victor en gima waluongo gi dho ngere ni culture mar primitive accumulation of wealth. Mangato dwano bed gi mwandu ma bende oko need godo. In billion a day ka sepenji bil tidwari tim nade. Ten go wiki ni ng'ato gero ot moke kata room ne moko to ng'ato achiel ni dwano bed gi helicopter adek. Achiel ni dwano bed gi ute abich karen. Ute abich karen gi pesa gi yae ang'o e pesa jopiny county kucho gi tenda mawuok gi tidha ka chiel. Ka yuche mimoso tiyo weche mang'eny. Koro ng'ato achiel ni akiano dwano los ndara mare moringe mana makende. Ng'ato achiel ni nigi ot mokie kata room mantie. Die counties ibiro yudo godo. Ng'ato achiel ni ute gorofni migere county te. Meke proxies ge mawuondore ni gero gigi to jogi gige. Kiny kowuok to koro EACC ywayo gigi. Kaka waseneno gi. Koro aparo ni problem maduong' en bedo ni counties nie lwet josiasa. Ket josiasa
nigi interest margi magidwa ni mondo ang'o magidwa ni mondo mi gi achieve gigini king'iyo weche kata mag ndiko mag tije counties weche mag nepotism ma samoro ng'iya competence mag jogi mikelo office gi gimachielo mantiere ka en ni mana kaka senators oseletwa down bende kaka MCS gi bende oselet weche mag ang'o weche mag devolution gi down taparo ni kama japiny koro dhi rome gi jogi en sama koro yiero chopie to japiny bende bedo twisted iwinjo ka mbaka moko samoro gore ni ka koro gik kama koro wadwari MCA kata wadwari ginene to koro nyaka party bedie gi duol koro party ka betie gi duol to wang'iyo ni interest mar japiny ni kanye nikech Victor asewacho ni pile ni onge jasiasa majaratire piny mamwalo ka jogi beyo kapok ginwang'o gigi ere kaka wanyalo ng'iyo sani kwago kwani nyaka ncha devolution chakre omenda bilion adi mosedhi e county ma Homa Bay kigo wang'i Homa Bay bi neno ka chal gi gino kigo wang'i Siaya bi neno ka chal go omenda mosedhi kipenjo jopiny odhier magwonyre magipado mane adiri mantiere king'iyo weche mag sani koro gidwaro ni mondo migi kaka ne jakom wacho migi primary to gi secondary school ECD kende gi setimo gango ka koro governor ok nyal manage kata mana ECD ilu ang'o early education gige nursery ka mae makoro idwa miye tich mar jopuonj mar primary motamo nyaka TSC ka koro nurses emo migi temo gomo nyaka sani weche mag somo gi weche mag thieth mag ngima dhano mago weche ariyo mapek gi weche mag security emomiyo security pod odong' e government mamalo ka itimo makosa ni chaki miyo gi weche mag thieth gi masa moro obiro dwaro mondo mi weche mag somo magi gin gik mok nyal unless ni wabiro gi mechanism moro ma jok maditelo ne counties gi ok yiergi e yor mar siasa nikech samo kitgi yor siasa interest margi magiketo mbele emomiyo koro ni neno Dombolo ne nyonore asego Dombolo koro ne nyonore seche ka to king'iyo ni to jopiny adi mako mithuolo be nyalo miel ni gimielo mor mar devolution gini ne mana jotelo ema mieleke kendgi macha ne miend jotelo emomiyo kinde mabiro ka bet wanyalo bedie kata mana paro weche mag virtual conference pinje machalo mag America tinde ok ikaw dhano million text talk about devolution gi virtual conference dong ginyalo display gigi tidhi e mbui tiro ni Homa Bay magi mwandu magin godo moko chuno ni nyaka dhano makore lach tigi county moro kata mana makweni gima dwa chuno ni Kiambuka maonge yath dakteche ogomo to pesa ma jogi dhi budho go gi wendgi to nitiere Homa Bay ang'o momiyo gi e mbui gi kacha mondo mi gilos gigi makata ka in America kata in kamoro tinyalo dhi neno ni kadhi Homa Bay kadhi Kiambu magi mwandu mantie my hotel manyalo dhi a UAE mochuno nyaka dhi kaw dhano gite piny tinde nigi lony bwana erokamano mia paro Lazarus Chakwera